matimo ohala. Koro iyudo ka inyalo timo gik moko ariyo at a go. Inyalo manage yourself, inyalo design your own day, make your schedule kaka itimo gigeni. Ionge gi, you are not limited to chenro mar ng'ato kata chike. Challenges mag ohala en ni sana sana koro aswa kuonde mwatime ohala magwa mag Luthuli Avenue kaegi, wan gi challenges moko machalo kaka gik machalo kaka kuma nyocha otimore mag mach. Mach biro wang'o gik moko te kaka nyocha wawang' gigewa nowang' Luthuli ka makata an mawuoyo ni adong' mana gi duka achiel ma koro antie ni. But kuom ng'uono mar Nyasaye wan gi store moko oko mag town. Mago emomiyo konyowa momiyo pod wanyalo chung'. But koro iyudo ni wan gi masira mag mach ma seche moko biyudo ni ohala ok dhi ga smooth. Seche moko en piny, seche moko en malo. Koro chudo mag ute, wuone ute mwachulo, chudo mag ute mag ohala e gweng' ma Nairobi kani ni malo. Koro mago challenges mwayudo kakwa rent, gik machalo kamago kod masira aina mag mach machalo kamago. Nino koro kogik okang' ma koro idwa ni mondo itim ohandi e okang' mamalo, to koro nyaka ibed gi passport namba achiel mondo ibed ni sasa midwaro travel kidwa dhi manyo kuonde mwagole mwandu machalo kaka wan mwandu wagi wagolo Singapore, moko wago simu golo na wa Germany and so on and so forth gi China. Koro nyaka ibed gi passport number 1 ma kidwa travel to you just look for visa then you travel. Koro mano en gima dwarre ni mondo ibedgo. Unless kidwa bedo ohala ma local, ikawo gik moko kuom jok makawo gik moko kuomwa to use dukni gi matindo tindo, gin ok ochuno nyaka gibed gi gik machalo kamano. Nitie ndalo moko mane tich ne onge, ndalo mag corona, tich nodhi molal kabisa, mane wadhi wayudo masira mang'eny ma dukni wa mang'eny nolor. Mogik kuma koro wan man wandiko ji, koro walokore jokwecho. Koro ndalogo ne chunywa notho ma wacho ni ei to tek manade, lakini koro chonga gi lo. Wadogo walamo Nyasaye ma Nyasaye notimo ng'uono mwachako wachung' e tiendewa ariyo. Jakinda ema keyo. En mana kujitahidi, ijiwori ajiwa, tiweyo gik mang'eny, iweyo fancy life, tikawo pesani matin ma in go no, tikete gimo, ohala miyamwa ni idwa timo, tibedo focused. Kisebedo focused to gimoro amora dhi kare. Lek mara en ni ka romo, ka chopo higni 20 e ohala ni, tabede gi kathin to product 30 ma iluongore gi nyinga. Ni wabede kendo koro gi onagi mabende gi gire miluongo gi nyinga. Kaka sani wan gi product miluongo ni BLS. BLS en short form mar Beula Sounds. Koro BLS ni sani Nyasaye osekonyowa wan gi product 12. Koro adong' gi product 18 mondo achop lekna. Koro iyudo ni sani wauso gik machalo kamagi, ondik gi ni Yamaha, moko ondik ni Max, moko ondik ni Nexo, moko ondik ni Shure. Koro ambe morna en ni bang' higni 20 abede gi gigena 30, product 30 ni an gi microphone, speaker, ang'o mondik nyinga. Ka sani a trade kaka Beula kod Dynamic. So far so good, wago ni Nyasaye erokamano, wan gi product 12 e market. PA system wauso gik machalo kaka saxophones, gik machalo kaka magi iluongo ni air instruments, wan kodgi ka, wan kod mixer, wan kod lights mag disco lights gi, wan kod speakni, wan kod microphones kod mamoko, drum set and everything. Clients wa ahinya ahinya gin jo kanisa number 1, kasto waluwo gi jo club number 2, kasto number 3 gin jo siasa. Tiende ni wauso gik ma tung', iluongo ni tung' mag magolo ma keyo weche. So now kaka wachopo negi watimo ga advertisement online. Kidhi e mbui ibro yudo wa, waluongo website wa en www.beulasounds.co.ke, kata wan nyaka e Facebook be gi nying ma achiel achiel no. Wan iluongo wa ni Beula Sounds Limited, wayudore e gweng' mar Luthuli Avenue, Nairobi CBD. Namba wa en 0710 181 693. Kidwaro gimoro amora mar kanisa kata mar club kata mar campaign, ichopo kuma ka machiegni. To kigoyo namba no, ok ochuno nyaka ibi Nairobi, wanyalo kelo ni kumoro amora ma intie. Nyakwara Mogejwang' ohala kohala ma wakelo ni e chenro ni mar ohala gi mwandu en mar puonji yore mopogore opogore kaka inyalo chako ohala kendo tayogi e yo makare. En mor mara ni isebedo koda nwachak chenro ni ma kawuono ma koro sani wachopo e giko mare. Tudi koda kendo juma manyien ka wadhi menyo ni welni mamoko wami riekni machal gi magi kendo mopogore mwakelo ni odiochieng'ni ma kawuono mar mondo mi ibed kod ng'eyo kaka inyalo chako achaka, kaka inyalo chako ohala kendo taye e yo makare. Oriti masani, nyinga Cleophas Oluoch. Mondo mi ine chenroni kod mamoko mag ohala gi mwandu, donjie viusasa.com.